bede sirikal tiende nang'o sako gipande wachako dio sako ne uganda lumo wuoyo go kinyi makawuono ne. Erokamano. Ing'eni Victor, gimomiyo ji loso sirikal en ni mondo piny ogerre kata mondo wadongre, mondo wakaw weche ni en ga kaw mwandu kelne jopiny. Nyiso ni kata sani ka jowa makoro yier gimomiyo yiergi en ni kapok iwe piny Kenya. To nyiso ni Mbadi, Dr. Raymond Omolo, waziri moyier miluongo ni Wandai kod AG marwa gi jowa moyier gi te. Kapok iweyo dala mokano ka ne sabane wadhi e homecoming mara waziri Wandai no wach ni kapok iloso Kenya ok onego bed ni kapok iloso piny Kenya mangima to samoro be ber kichako gang'ono gi dala gi gweng kaka ri gi nyote mocha eto ing'eni ito pogore ing'eni ofise cha macha presidency ineno doge jo Kenya madiere mang'eny ne waneno kolumo sirikal ineno VOJ jo Kenya madiere nigi leadership gi wanya gi majority leader wuka rigi ji and the face of the presidency wacho ni the presidency is the symbol of national unity. Yes. Ok nya wacho ni in nyaka ni yieri ni ariyo itiko mana kok in Madera to in Kirinyaga kok in Kirinyaga to in Embu wawegi kanyo koro gima wacho is one jo moyier sirikal joluo William Samoei Ruto miyogi nafas mar gero piny Luo to gero Kenya kech ok diger piny Luo ni e Kenya and jaluo osebedo oko mar sirikal nyaka ne wachud uhuru and wang'eyo ni wasebedo ka ok wabiro bedo oko mar sirikal kende wasebedo gi problems kech jowa mainyore gin joluo sama ng'anyo luongi 90% of jok ma victims mag ng'anyo gin joluo sama gimoro timore mar tes mantie tungni 90% mag victims mang'eny gin joluo so nyiso ni omiwa nafas ni kech ng'ini positions be momiwa gi gin positions makata ang'eyo ni and pande bunge kani denche gi yud piny ten piny denye samoro waonge kodgi nikech kata kino kane gi yero mini cabinet ne minister mar finance no sedhi nyiso ni William Ruto miwa positions ma it is upon us ek oganda mondo wayero jogie mondo jogo kelno olemo dala nikech ing'ini positions gi ka watiyo kodgi maber to wadhi chenjo piny Luo kendo ka jowa gi otiyo kodgi maber to wadhi chenjo piny Luo and mane momiyo iloso sirikal iloso mondo mi kantie wudu moro malo kucha okelo le moro piny ka makonyo oganda modong' piny ka manyo support gi and ing'eyo ni samane wadonjo sirikal ne wan mana gi waziri achiel miluongo no Walo gi PSS ariyo man Dr. Raymond Omolo gi Alfred Kombudo to nikech koro nye wan gi broad base mabe Nyasaye nyoko nikech jo ODM ma pande gini ne wacho ni yawa sirikal ni ok wadwar sirikal ni rach jowa onge to ka Nyasaye nyokonyowa and nyokonyogi ma gidonje sirikal nyiso ni koro wan gi sirikal moyarore kabisa maduong' so kane giwacho ni joma ne nitiere kach koro ok ti to Nyasaye omiyo gi nafas mar tiyo so onego wane oleme piny Luo to onego wane oleme piny Kenya but ok diger Kenya ka piny Luo to ok igero koro wane ka oganda Luo wa believe and mimi samara gone ga Dr. Raymond Omolo kamano kisa eni sama mubiro kode piny to wacho ni sama gero Kenya to nyaka oger piny Luo nikech mane kama ka kiny koro piny otek tibiro dok dala ibed dala wacho ni an natelo kama and I did this and I did this gine dwar ibiro piny ni to miya ya gang'o e dwar gimimo wacho yes and ang'eyo ni ana wish jowa all the best kendo ang'eyo ni jowa temo kendo gima rach e piny Luo ema be nyaka wabiro wacho mbele kanyo ang'eyo ni wang'no wachi ka wakoro wachopo weche mag siasa mag ojende en ni jowa onego mi jogi time mar tich and ing'eni thuolo maromo nade how much time mosako ing'eyo Victor samo si jatelo kata sani ko yieri jatelo to ok inyal dhi manyo ng'ato mondo ikony koro ibedo jatelo ing'eni kata sani pande en jaudi motegno kabisa to Mbadi nye chairman mare chama Wandai koro nche political affairs kendo leader ing'eni sani okinya pande buru insika en kicho ng'ama rieko ng'e ka telo en ok bi insika ni sani Mbadi ok nya manye ni mondo dhi okony en mobiro gimoro ni waziri nitie gimoro kama neno ka dirna oro konti tich moro waziri nitie gima nya apply ka mak bada mondo ayudi ting'eni kwa bedo ni jogi ok ndik ji tich to tijno be poke wacho ni mane Public Service Commission lando tije pile poke apply isiko man jogi ok ndik ji tich koro ng'ato dhi okawi waziri wuog Nairobi ko dhi omanye dho mondo odhi omi tich so that is the problem wang'e kan tie opportunities moko mantie mowuok to wa apply ka nikech nitie qualifications miketo ma di level of education en ma itimo kama kwa se apply koro go koko ne MP ni kata area MC nikech wan gi miluongo ni piny Luo nitie miluongo ni duol mar Luo duol ni hotel ne gi Dr. Nika